Wan mokwongo kaka cohesion national NCIC wamanyo through all kinds of media ng'amo wacho wach moro mapogo ji to waluonge to kosebiro to wa investigate mondik jodho gima nowacho to gima wayudo to ni wan wasegik mwase investigate mwanono tiyo wachno mwagolo kako chalo to ok wadhi wa prosecute nikech ok omiwa power no ne jowa bunge otamre miyowa power no wadhiro ka director of public prosecutions koro kanye magikawo gino up to koro ji to ng'e ni jo NCICemanomako ng'atni emanokelo wachni to mara ng'o gimak ng'ani weche ng'eny malich milando mimanyo sani eni mageng'o kwe kendo awachnwa kuom adier election manyo wakadheni dincha jogore lachre to nwachako gimiluongo ni roadmap to peaceful general elections mwawuoyo kuonde te kendo waringo gi caravans kwawuoyo gi ji mondo jopinywa okawa thuolo mar sell agenda gi ka ji okawi ber